Bakanyo County ma Kisii. E ondamo machielo mar dongruok, County ma Kisii rwako kambi manyien mar avocado. Mano korwada dhi achiel kachiel nyaka e nyasi mar yango kamino mabende otele kod gavana ma Kisii Simba Arati kod jambetre mar piny Ingereza e piny Kenya kae. Atu achiel kachiel kod Crispin Otieno. Crispin Otieno misawa, nyaka sani nyasi osechopo kama chalo nade? Misawa winjo makare mana kaka wacho no antiere kampuni mano mar avocado e county ma Kisii ma oyawa yanga dakika machuok mokalo kotele kod governor ma Kisii mano Simba Arati kachiel kod mano High Commissioner mano mar piny Ingereza mano Jane Milot mana kaka inyalo neno choke kama wantiere ni kampuni mar avocado ma Kisii ma ochakore ayanga en kampuni makende mapok ne timore e gwengegi magusi kendo mae mokwongo mar avocado ka inyalo neno no picha no magi gin mana tons 100 mag avocado ma nyaka sani nitiere ka kendo irego gi to koseregi gi loso gi mopogore en gino ma dhi moro jopiny kata jodak ma kaunti ma Kisii e yo mane. An gi wuod luo ang' no nyiswa ni nyinge nga to lerno ni odiochieng' ma kawuono chal nang'o ne jogo modak kata jopur mawuok e gwengegi ma Kisii. Ero kamano, nyingi iluongo ni Nafsali Miu, niko Kisii County na kawuono yawe officially kampuni mar avocado gi Mheshimiwa Arati, na hii kampuni tunachukua avocado kutoka kwa wakulima and then tunakuja tuna crush and then tunapeleka nje. Avocado iko na pesa, na avocado ni miradi ambayo ukifanya utapata chakula kwako wewe, kwa watoto ama kwa wajukuu. Tunachukua avocado yako hapo kwa hapo cash, na hii avocado tunafanya nao tuna crush alafu tunapeleka nje. Ukiwa na shamba hata katikati ya shamba hapo mwisho panda avocado iko na pesa, itakusaidia sana kwa kama hiyo. Kama huku kwa Nyanza pia unaweza kupanda avocado. Kisii is doing very well. Sasa hivi wana prove kabisa kwa avocado. Hourly school fees unapatikana, lima rudi kwa shamba ulime. Thank you very much. Inyalo lero no kapoka we bende ne jowa bende ma winjo dholuo mawuok piny makaluo mondo giwinjane ni wacha avocado ni chal nango. Inyalo lero no ni avocado gi golo gi kuonde machalo nade to sama gikelo gi ka iye kata avocado no ibo bedo kirego e county ma Kisii gin avocado maromo nade? Okay, avocado kanyalo idea en manani achiel ni pandura avocado to kupanda avocado bro konyo in two ways mobo konyo ugo. Kitambo tulikuwa tunachapa panda local avocado, lakini sasa kuna nyingine grafted after 3 years isacha kuvuno. Kisa vuno kama sasa hii unakuta wakulima wa Kisii wanavuna twice a year, unapata pesa kupata. So kazi yetu ni kuchukua avocado kutoka kwa wakulima, sometimes tuna provide na magari kwenda kuchukua shambani, hapo kwetu tukifika hapa kwetu tuna crush alafu tunapeleka nje. Yes. Otinga avocado maromo nade? Yes, Kisii is doing very good because sasa tunaweza kureceive kama 50 tons per day, of which that is very good. So hata nyinyi huko nyuma mkianza kupanda avocado, kuna investors wanaweza kuja huko wakainvest mahali mkaanza kupata faida. Yes. Yuri mag ojendo sebedo ka wacho ni tije onge, bende kampuni mar avocado ni miyo thuolo ne ojende mawuok e gwengegi kata counties mag Libamba mar yudo tije. Yes, this is very important. Vijana wacheni kulala, ongea na baba yako kupata shamba kidogo, panda avocado. Kama kuna katikati ya fence hapo nje, panda avocado. Ukipanda avocado utakula wewe, utakula watoto wako na wajukuu. Avocado iko na faida. So turudi shambani. Kata wacho do kadek kamano mane kaka weche chale county ma Kisii ikalore kod pur mag avocado. Nyaka sani bana kaka na wacho governor ma county ma Kisii mano Simba Arati kachiel kod mano jatelo mawuok e piny mar Ingereza High Commissioner bende nitiere ka. Nyaka sani gitimo romo makende. Tok romo no ang' ne gitwak kod jofwamb weche kalure kod yepo mar mano mar factory ni mar avocado ma dhi konyo maingo ji 229 e county ni ma Kisii kachiel kod counties mo oluoro gwengegi ma Kisii. Kamano
mano wang' na wagi kanyo mana ka in kod penjo kendo iri studio. Erokamano ahinya Crispin Otieno. Ang' oduogo iri mondo mi wayud mathoth bende mag weche manyien mago makagi kacha, weche mosebedo kanyo katimore kaunti no ma Kisii, weche manyien mago makagi kacha. Mano Crispin Otieno nyakore moge jwang' koyudo achiel kachiel kowuok kate kaunti mano ma Kisii, kendo ang' waduogo ire kanyo kanyo pith mar avocado bende koro nyalo kelo yuto. Warito twak makamano kowuok kuom jakom kata wacho ni mano gavana margi kachiel koda ka jambetre ma piny Ingereza e piny Kenya kae. Romono makorumo ang' wakelo ni wechego e yor adimba. Kamachielo wadhi nyaka e kaunti no machiegni kod kaunti ma Nairobi kar kae, wadhi e kaunti ma Kiambu, wadhi ane kanyo Thika.